pathway. Erokamano. Nyaka sani wayudo thuolo machielo mar winjo kuom japuonj Kennedy Olima. Japuonj Kennedy Olima katudore kodwa achiel kachiel sani mar mondo mi olernwa janyuol nigi ting' mane e yiero kosni. Nitiere pressure mano mar janyuol ma janyuol chiwo ne nyathi kato bang'e nitiere interest mano mar japuonjre. Gin gik mage japuonj monego bed ni rango kar kae achiel kachiel nikech sani koro nitie janyuol masiko nyathine ni aya nyathina momondi adani ibed ng'a, ibed engineer ka jirandu ma okwele mobedo engineer kodhi e mbalariany machalo kama ibed daktari ka Dr. Brenda in bede chieng' moro ithiedhe oganda to nyathini chunye onge kuro. Janyuol nigi pressure mare, nyathi nigi interest mare, giromo kanye? Erokamano Cleopas. Iyudo ka sama koro wadhi yiero ni mana kaka iwacho no pressure bedo, mana kaka iwacho no iyudo ni wuonwa wacho na abed ajuoga kaka ajuoga mang'ane, in bed engineer kaka kwaru mang'ane. Mago challenges masani koro waromo kaka jopuonj nikech wan gi interest mar nyathi, wan gi interest mar janyuol, to be kik wil be wan be gi interest mar japuonj. Nikech japuonj be wacho ni e klasa ni we mondo agole engineer 15. Koro interest adek gi giromo ka. To moloyo interest maduong' en interest mar nyathini. Mane momiyo wachako track nyathini right from class adek or grade mar adek. Wachako track nyathini right from class mar adek ni to nochako timo nang'o kodhi adek, odhi ang'wen, abich, auchiel, nyaka koro gike koro odhi timo chiko. Kwa trake to nyiso ni sani onego yienwa kata wakwa janyuol ni moloyo apart from the interest magin go, onego bed ni they are being guided by the teachers. And above all, they are being guided by the interests of their children. The interests of their children cannot be seen now. The interest of their children, no chakne kane wa register gi a grade mar adek kaka onego bed ni gitimo. Koro jonyuol interest magin go gin ginyalo mana keto kwayo ni dwa ni nyathino tim kama, to they should be guided by the teachers. Ka teachers ng'iyo kaka nyathini osebedo ka timo gi interest onego bed ni en go. Omiyo interest maduong' kuom interest adek gi en interest mar nyathi, ok en interest mar kwarwa nobedo daktari kata dawa nobedo engineer. En interest nyathini to ang'o mamore kotimo, nikech apart from wacho ni wadhi bedo gi competency en ni ang'o manyalo timo maber apart from gima chunya dwaro. Mana kaka japuonj osewacho, chunya ne nyalo dwaro gi mamawa gi babawa ni mondo adhi atim daktari, to kaka perform ok nyal yiena mondo adhi atim daktari. Omiyo kamana kachaka angeso matin kuom skunde kaka gibedo categorized. Skunde gibedo categorized, nitie skul ma onyalo chiwo 3 pathways. Nyiso ni skund ni tekre ne, for example kaka national mane wan go, yudo ka structure wise onyalo timo STEM, onyalo timo social science, onyalo timo science and arts. Omiyo skund ni inyalo yiene mondo odhi otim pathways. To wan gi skul mabere nyalo timo double pathways. Nyiso ni onyalo timo STEM to chako kawo gi social science. Nyiso ni STEM ni en eno chomi. STEM ni eno chomi, kamona mona pathway mona medhi kawo nyaka ibed gi STEM. Nyiso ni nyaka yier pathway. Nitie skul manyalo skul manyalo yier achiel, skul manyalo kawo adek go te, nitie skul manyalo kawo 2 STEM to gi social science. Omiyo interest ma wan go maduong' en interest nyathini to yiero ang'o mosebedo kotimo. It's not an interest gima janyuol dwaro, it's not an interest gima skul dwaro, it's not an interest gima nyathi dwaro, gima japuonj dwaro. En interest ni nyathino osebedo ka perform, ability ne chalo nade. Mane